Wadonjone weche mag tuke ne ywaruok gi achiedh nade nokwako tuke mag sikunde sekondar mag gwenge mar Nyanza bang' tim mar sikund sekondar ma Kisumu Day motugo tuke mag adhula chwalo ngur bang' kane ologi gi Agoro Sare final. Kisumu Day mane gin joloch higa mokalo e tuke mag sikunde sekondar gwenge ma Nyanza ne ologo nde 7-6 kokalo e opich achoma mag penalties bang' tugo no rumo modhi 0-0 e alap ma Maranda High School. E oboke mane Kisumu Day ochwalo ne duol mang'iyo mibadhi e weche mag tuke, Kisumu Day nolero ni tim mar Agoro Sare notugo gi jotugo ma onuoyo klas 11. Chik matayo tuke mag sikunde sekondar lero ni nyathi sikul monuoyo klas mora mora ok onego tugi e higa manonuoyo skul no endo. E kidieny mar nyiri, tim mar Lwak bende noloyo Nyakach mana kokalo e opich achoma. Joloch biro riwore gi sikunde mamoko e tuge mag Nationals biro bagi e kind tarik 6 nyaka tarik 15 dwe manyien kapok giyuore tuke mag pinje Afrika ma Ugwe. Haya, anavuta kasi.